En chengeso matakatifu majo Kristo ikore dhi bedo kod otieno mar arita e geno chier mar Yesu Kristo odiochieng' makiny. Weche siasa bende waikoni ka jochung' moko mag UDA medo ng'ur e wi welo manyotimore nyoro. Bende komachielo en ogai mar ODM Raila Odinga bende timo limbo mare e gwenge mag Trans Nzoia. To e paw tuke janeno mara Gor Mahia biro rakore koda Tusker FC e bomanoero ma Narok. Nyako Ramogi Ajwang' arwaki e chenro mar Migago, nyinga Symphrose Okinda. Machiegni magi weche moko ma bende wamiyo pek e kinde gi eki. Jo Kristo timo nyasi mag puonjruok, puodhruok kod misa mag arita mag hingo chier mar Yesu Kristo. We are urging you not to release the provisional results because we have made a formal complaint. Jochung' moko dwaro ni duond bura mar UDA onuo welo kaluwore gi rochruok mar luto mbulu kuonde moko. Gor Mahia rakore gi Tusker e tielo mar ariyo mar lig mar FKF Narok. Kawuono en ngeso maler ka jo Kristo e piny mangima dhialo nyasi mag Pasaka. Kendo gigeno bedo kod misa mar arita otieno ma kawuono mar hingo chier mar Yesu Kristo. Tend kanisa kopere Papa Francis ojiwo jo Kristo e piny mangima mondo nyakwe e kinde mag Pasaka. Kaka osebedo ka otimo e kinde Pasaka ne olimo Papa machon Benedikto mar 16. Higni ariyo mokalo landruok mar midhusi mar corona ne orocho limbe makamano. Papa Benedikto mar 16 rwako higa 95 kawuono ni eri. E ote makende ma Papa Francis ogolo kwayo oganda duto mondo chiwre kendo many kwe e tiend Yesu ka olamo ne kwe mar chuny kendo mar piny mangima. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya okwa mondo owal Martha Karua kaka jalupo gai mar ODM Raila Amolo Odinga e yiero maduong' mabiro. E romo mano yuor kod Odinga, kweth masiro Karua wacho ni kuom kinde malach Karua osebedo e lai manyime mar kedo ne demokrasia maponi oyudo thuolo mar bedo jalup jatend piny, to Kenya biro goyo kang' maduong' ahinya to e weche mag tend mine. Kwethno kwayo oganda jo Kenya mondo yier jotelo mabiro konyo piny owacho mabiro chopo kare chenro maggi ne jopiny. And so that was my introduction to Honorable Mother. You are the reason some of us. We are a great country with a lot of resources, both human and otherwise. But we are a country with a deficit of good leadership, uongozi bora. We are a country with a deficit of trust, deficit of leaders of integrity, deficit of value-based leadership. And when we talk of a deficit in the leadership, don't you forget that it is we, the voters, who select from among us the leaders. It means as a country we have lowered the bar and we have accepted that anything goes. And that is why all manner of persons can stand before you and seek your vote, and you will lend your ears. In broad daylight, we are saying we are fronting Mother Kaloa as the deputy of Azimio Alliance. And we have reasons, because we believe she is the best. She is a leader. Yes, she is a woman, but we don't see her as a woman. We see her as a leader, opportune for the time we are
in terms of delivering this country in the socio-political and economic dynamics 2022-2027. Janano mara wadhi e county ne Roma Migori kama campaign mag welo mag duond bura mar ODM e county ma Migori koro donjo e ng'iende. Welo makamano ochan ni biro timore wuok tich juma manyien. Jotelo bura ne onenore karingo e county no kagisero mbulu ma otelo ne welo. Jaod bura ma county no ma Migori Pamela Odhiambo ma bende laro kom mar governor e county no kachiel kod jachung e laro kom mar karod bura mar Uriri mano Jared Kwaga ne omedo seyo duond bura mar ODM kuom chiwo tiko manyalo ODM kagimedo wacho ni ne ok gichopo e winjruok moro amora. We are still calling for justice for nomination. And up to now, we are waiting for the nomination because there's no any formal communication apart from the media reports we are reading online and on newspaper that we don't have nominations. And just to remind them that we are the people and here is Uriri and they will meet us on Monday when we are also demanding for that. That one they must know because we don't have any communication up to now. Kama unajigamba ya kwamba we ni kiongozi na una watu, kwa nini unataka cha buerere? Kama wewe ni mwanaume kweli, kuja tu hapa uwanjani tarehe 8 umenyane na Jared Kwaga. Why are we killing Baba's party in Migori County in an orthodox manner? Why this massacre? Why this persecution on me? What is the issue? What mistake have I done in the party that I cannot be told? It is high time we realized that Migori County is not just another county. Migori County is very delicate, and we need to do things in a manner that will leave each one of us, the party members, solid behind Baba. Riwruok mar jodong Agikuyu kachiel kod kweth mag duond buche ma Azimio la Umoja koro jiwo duond buche mondo bedi kod winjruok e kombe duto e county ma Kiambu. Jodongo neno ni winjruok onego chakre e kombe mag MCA kadhi malo nyaka e kom governor mondo ogeng'ur kata yuaruok e kind jochung'. Jodongo osingo chwalo campaign mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya e gwenge ma Kiambu kagisiro chung' mar Raila Odinga e laro kom tend piny Kenya. Bende negiseyo jalup jatend piny William Ruto kuom chayo budget manyocha osom mabiro mwonyo omenda madirom $3 trillion. Mzee Wachira wa Kiago. Na saa hii mkiangalia Bwana Tom, unaona tuko hapa na chairman. Ametupea ruhusa tuende kila mahali, tuingie kila mahali, tufanyie Jubilee campaign, tufanyie ODM campaign, na kwa sababu Jubilee na ODM ilishikana sasa ni kitu kimoja. Watu wa ODM, watu wa Jubilee sasa ni ndugu na madada. Tumeagana siku ya leo, tumeenda huko mashambani, tumeenda huko nyumbani, tufanye hiyo siasa kuanzia leo. Tulianja viongozi wa Jubilee na ODM tukaona lazima tufanye kazi pamoja na tumeanza hiyo kazi. Kawadhi nyime eni welo mag duond bura mar UDA e kar chung'od bura ma Laikipia West ne ochungi otieno manyoro bang' ka kweth mar jochung' ariyo bedo kod aduoka mager mar dhok. Jochung' nyong'ur kagiwacho ni kuo mar ombulu ne obedoe. Kar saa 3 otieno, jachung' Kamau Kamatu ne notamo apisa matayo yiero e kar chung'od bura ma Laikipia West Anthony Mwangi lando duoko mag welo. Welo mar Laikipia West ne okelo jochung' abiriyo moting'o jaod bura machon Laktar Wachira Karani, Kamau Kamatu, Mungai Karenge, Victor Kigera, Maina Mugo, Francis Kibet kod Magdalene Nyokabi. Kindly, with the due respect, we've made a formal complaint to the National Elections Board, and we are very peaceful. This party needs consensus, and therefore, as a family, we are requesting you to listen to us. We are very peaceful. Don't release those results. And
Kama matangazo ijatangazwa, tutajua ni ya haki na si ya haki namna gani. Munyamaze, tutangaziwe matangazo, alafu tufuate njia inayofaa. Kapod wantiere wechege ko mag siasa wayudo ni tend duond bura mar Vibrant Democratic Party ne obago romo Mombasa gi jolar kombe mag MCA. VDP ochiwo tiko manyalodia ne jolar kombe maonge jogo magipiem godo e kuonde magilaro. Matimore bang' duond burano koni gionge kod jalar kom jatend piny Kenya. Omiyo gibiro siro lwedo migosi Raila Odinga e bwo riwruok mar Azimio la Umoja. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Jolar kombe mag MCA kudo tiko mar duond buch Vibrant Democratic Party kata VDP ne jobago romo e boma ma Mombasa mar twak wi okangi monego gikaw sechegi ma koro dhano ochomo yiero. E romono, jatend duond burano Hezron Awiti bolo mabendo lap dhoge ndong ne kom gavana ma Mombasa ne ochiwo tiko manyalodia ne jolar kombe mawuok e kuonde maonge jogo magipiem godo e yiero maduong' mabiro. VDP wan gi chenro mag kende mokwongo obro support the presidential candidate mar Raila Amolo Odinga. Mar ariyo wabro manyo kombe kaka parties mamoko. Kama wabro yude nafasi mwakete ji wabro keto te. Okwabiweyo. To kama kuro wabro negotiate gi MCA kama gi strong mano to kuro ngene NDC mabiro pango. To an kaka Anawiti abro gomba na ya ke komrango mar governor. Moko kuom jolar kombe mane oyudo tiko manyalodia ne gin mago mawuok e counties mag Kisumu, Homa Bay, Kilifi kaachiel kod Mombasa wi counties mamoko. Opiata Ogada George mawuok e county ma Homa Bay en achiel kuom jogo mane oyudo otiko manyalodia. Adhi daro kom mar MCA mar Usinga Island and adwa nyiso members mag Vibrant Democratic Party ni chungu kidete wadhi kelo ji mang'eny ahinya wang'ni kaka assembly mar Homa Bay daheri nyiso ni wan gadier joma dhi yalo kanyo nyaka nobed members mowuok e party mar Vibrant Democratic Party. Duond burano ne bende ochiwo tiko ne mine kaachiel kod jogo modak kod ng'ol. Joan Akoth mawuok Homa Bay kaachiel kod Eric Odhiambo mawuok e kaunti ma Mombasa gin moko kuom jogo mane yudo tiko no endo. Certificate kawuono ayudo to nikech awuok adwan mondo adhi akony jopiny jokak singri winjo matek kendo gidak e ngima matek, nyithindo somo to mine bende chandore. To wadwaro wang'eyo ni VDP ni ema biro konyowa mondo wa represent jowa maber e kombura mar Homa Bay County. Joseph Odhiambo Liech awuok Kisumu County achung' e ward miluongo ni Central Nyakach Ward kaka MCA. Bang' yudo certificate an gi manifesto mase align mokwongo ma iluongo ni economic empowerment ma jowa. Mar ariyo an gi youth empowerment, an gi women empowerment to kod security intervention mar Nyakach Central Nyakach Ward. Kaka VDP wadwa ni mondo walok ngima mar Central Nyakach Ward kaluwore gi manifesto ma wantie godo mobiro align gi VDP. Lek margi maduong' koni en kelo dongruok e wards magintiere e duond burano mantiere bwo riwruok mar Azimio la Umoja. Opportunity ma party leader na omiya kuom kabidhi ya certificate odichieng' ma kawuono koro ang'eyo ni adhi donjo e pap ka onge gi luoro. Ka onge magichungo e party mar VDP wamiye certificate nyalodia mane mwadwaro kech mokwongo be nyaka wami jomo ng'eyo ni biro campaign through media again VDP. Wadhi yalo bura assembly mwabed gi comprehensive policy kuom joma mine e weche mag ohala, obed aswekra, obed ohala aina moro amora. Ok wanyal bedo gi nyithindo ma jonyuol osekelo pesa mang'eny mopuonjo, moko nigi degree, moko nigi diplomas, to ni tich mantie na boda boda. Ok wadagi ni boda boda ok rach, to ok wanyal bedo ni the only opportunity ma nyithindwa ni godo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakwara Ramogi Jwang, mano bende makelo wa e yueyo wa mokwongo. Kata kamano, adisomo kuom ote mabende usebedo ka uoronwa. Leonard Yongo wacho ni an achieng' wuod nyalawak mar got kachieng', an weche ODM
wacho ni weche siasa ok berne kata matin. Sara Singa wacho ni happy birthday ne baba na Singa Odongo kaen wang neno West Kanyamkago amor gi girwaniro kamano. Sara Odongo wuod Asembo wacho ni aneno maler Asembo got bondo kae. Sara Singa wacho ni jaberan kodi aneni makare happy birthday ne baba na Singa kaen wang neno. Ero kamana enya Sara inyalo chwalo no ote mari e namba ma en 236000. Bende nyalo yuda e Twitter handle mara ma en @Okinda Symphrose, Facebook and Symphrose Okinda, ka bende TikTok ayudore koda Symphrose nono. Ero kamano janeno mara kikidhi mabor, waduogo koda weche mathoth. This week's hot games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Go Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. You wanna G with the big boys? Ikelo kwayoni to amigo. We gik mamolo seche duto. Kaka omenda miyudo. Ane chama moro mare. Weche wala. Gik machandi kaka rawera. Kik wi wil ni be wakelo ni jongolo mopogore opogore kod thumbe mamit. Pamela daktarie maluongo. Miela tenga. Riuri gi Lind Ramogi Nyanyakach. Stella Brenda Nyaruchie. Kod DJ Koloko Instrumental. Mana e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich. Saboro odiochieng'. Nyakwar Ramogi Ajuang. Bedu luo mitni. Wanya wacho ni to tutadonga rom ginera. En nyathi mando riwo jite. Kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayote ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhoa. Yani bado mko kwa hizi. Acha nikushow. Wherever you're going this Easter, take View Sasa with you. Uji nice na mamix kalikali, suitable for the whole family. Yud kawa ilongo ni dala, ka inyolo Havana Estate Nakuru Phase 3, enengo moluwar masing 649 kende. Ndik ote machuok ni lu, kasto ior e namba mar 200-321, kata ywa tol e namba mar 27-25-222. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Liet maradula korka odonje wange. Tugo ekin timbe ariyo madongo ma Kenya e Kenya Premier League. En tielo mar ariyo e kind Gor Mahia FC gi Tusker FC. Yud lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Ngeso tarik 16 dweni, achiel kachiel kowuok Narok Stadium.
chakre saa 9. Powered by Shabiki.com. Ekelea game za leo na saa moja on Shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Machiegni kendo e chenro mar Migago. Jodongo mawuok Samburu magen jodak e county ma Isiolo koro kwayo ng'uono kuom jowadgi mawuok Turkana kod Somali ewi monj manyocha okelo tho ji 9 Isiolo. Monjno notim kod jokuodhok mawuok Samburu ka bende en monj manotim juma mokalo. Ji 9 ne owito ngimagi ka jomoko 5 noyudo hinyruok marach. Wachore ni jokuodhok emane otimo monjno e kar uso dhok ma Isiolo. Kane otelnegi kod jakom mar jodongo oganda ma Samburu Loble Mantile, jodongo go ne oseyo ahinya monjno ka gikwayo tudruok mar jodongo kod oganda mondo kony e geng'o masira ma kamago. Ne gikwayo sirikal mondo kik lor chenro mage ka ojiwo oganda duto mondo dag kod kwe. Na wewe ulituma mwanao Yesu Kristo akaje duniani kuleta amani. Wewe ndiye mfalme wa amani. Pekee na amani yako na ulinzi wako. Hii kitendo ya juzi ambao tuliona ni kitendo chafu. Ni kitendo ambao hatuwezi kubali kama binadamu. Hatuwezi kubali kama wazee. Na hiyo mimi najua ilikuwa tu ni ile kukosa kuelewa kwamba uwiano ya watu kuweza kuongelechana na kusema umenikosea, nataka unirudishie mali yangu, na upande ile nyingine pia waweze kufanya hivyo. Hapo ndio tulikosea, kwa sababu kama tungefanya hivyo maafa kama hiyo haingeonekana. Luoro nitiere ni kwan mar oganda manikod kech nyalo biro idho nyaka 3.5 kochopo dwe mar 6 higani. E kindeno ute 20,000 e kaunti ma Marsabit biro yudo chiemo, pi kod mwandu moko mag rito ler e bwo chenro masani dhi nyime mar reso oganda e counties makoro kech okwako. Chenro ni tayo kod riwruok mar kembe mopogore pachoka miluongo ni Pamoja Tuungane. Chenro ni manotimore gwenge mar Saku kod Ilerete notelie kod jata chenro maduong' mar kambi mar simu mar ong'we yamo mar Safaricom Manopita Ndegwa. Mabende ne ojiwo oganda mondo yuorgi e reso jo Kenya makech koro nego. Royal Media Services en achiel kuom kembe mogolo chiwruok e yore mopogore. In Ilelet, we flagged a truck off in Marsabit this morning. So we're really happy to see what we set out to do earlier this week coming alive. We've just come off the COVID season. There's a lot of politicking going around and all sorts of things, but let's just not forget one thing. People need food in the tables. So as Naivas, we'll actually continue to support and be part of these great initiatives as called upon. Today we are in Saku sub-county here in Marsabit Central. We have come as part of the Pamoja Tuungane initiative, which was kicked off this Monday at KICC. In the background, you can see one of the trucks that was flagged off. On Monday, we flagged over 10 trucks, which are full of food that is coming to the communities that have been drought-stricken. The objective of Tuungane is to bring together Kenyans together with corporates to actually make contributions either in form of bonga points or cash, which will then be redeemed to enable us to be able to buy food. We are looking to reach maybe about 150,000 people by the time we're done with this exercise. Jiari on the Ekarnyo ring dhiang mar sideways mantiere apaya mar Kanu e boma ma Nakuru kuom uso ringo marach ne jonyiewo mage. Obila mag Nakuru kowuok e bado obila makende omako ringo kilo 286 magi wacho ni ok ber mondo dhano ocham.
Obilago bende ofwenyo chemical mar poda ma ichich godo ni kuoyo ga ringo mondo wuond jonyiewo ni en ringo maber. Bende nofweny ni wuon dukano onge license mar tich kaka sirikal dwaro. Achije ariyogo kama oting'o wuon dukano kaachiel koda jalno ero makonye ogeng'negi e stesend obila Nakuru kendo ibiro tergi e doho juma manyien. Nimekuja tu na nimeshangaa kwamba kwa sababu hii buchari nimeijua for the last 30 years na tumekuwa tukikura hapa. Na unakuta kwamba mara mingi unakuta tumbo zetu kila wakati. Tunapotoka tu kukura tu nasikia kila saa ni tumbo tu. Tumeshangaa kuona kitendo kama hiki hapa kwetu Nakuru, hatujua kitendo kama hiki. This butchery imekaa hapa more than 20 years. Mimi nimezaliwa hii side ya nyuma na nimelelewa hapo. So hii butchery ninaijua na I think nimekula nyama kama hii. Kama ni yake I'm sorry. Sijui nikafanye nini tumbangu na nimeachana na nyama from leo. Tuko na arrest wawili. Iko mwenye butchery yako hapa na iko mtu wake wa kazi ambaye hako hapo. Wanapelekwa kotini, tukitoka hapa wanaenda Bondeni police station, itabukiwa na Nyakwa Ramogi Ajuang, ruecho jamiyo del mojony fuongruok makende. To be inyalo yie mondo ruai kod jal maonge nyalo mar neno. Mikai Winiongoje timo ruecho makende maong'ere ni shiatsu kendo ng'ol mar wang' oktame konyo jok madwaro ruecho makamano. Nyawadwa Joyce Oduor nigi sigand Winnie. Winnie Ongoje ne owito nyalo mar neno higni 12 mokalo. Nayudo ng'ol mar wang' in 2010 November tarik 15 natio ta ayudo ka neno mawiriwiri asto notera hospital motimna surgery ma ok nodhi maber koro na end up losing wang'ate koro teko mar neno no koro na losete. Kaluore gi chal mare ne ondikore e kar tiegruok ma Machakos Technical Training Institute for the Blind kama nopuonjre yore mag tayo ngimane. Kanyo bende ne oyudo tiegruok mar ruecho. No kete counseling aso bang'e otera Machakos Technical Institute for the Blind. Adhi achako fanyo rehabilitation. Ateko rehab. I enroll e somo shiatsu massage therapy. Tok tiegruok, Winnie osebedo ka ruecho chakre higa mar 2013 kotiyo kod lony manyasani mar simb ong'we yamo e tudruok kod ji. An gi simu ma nigi that accessibility to okonya from written to speech. Koro anyalo tiyo kode, owuoyo koda, koro anyalo timone voice command, anyise ni call somebody, call a certain client. Slide to answer. Hello. Kasimu oluonge. Winnie chano kendo wuok mar dhi e ohande mar ruecho ahinya to e ute ji. Kawuono en e akwadha e boma ma Nairobi. Ka ochopo e od Belinda Odhiambo ma osebedo ka oruayo kendo Belinda puoyo tije makare. Bang' kano setimna cesarean kana konyra higa mokalo dwe mar 7 nonego koro achak timo ruecho gi dho Kiingereza iwacho ni shiatsu massage mondo konya gi toka mane rama. Koro chakre ang'e Winnie ochak timo na ruecho osebedo kobire ot kae wuok tich ka wuok tich to timo na kuom seche 2 to aseneno lokruok makende. Maonge ketho saa, Winnie ikore mar chako tich motimo gi chunye te nikech kanyo ema ogole yutone mapile kapile. Shiatsu massage therapy en ruecho mitimo ka ng'ato orwako lewni to onge modhi mag ruecho mitiyogo. Koro ruecho ni en ga unique, en ga special, inyalo time ka e church, inyalo time anywhere provided nitiere that facility inyalo time. Mana kaka ineno, tokiye gi chal mare ni okochak onen kendo. Winnie nopuonjore ruecho mong'ere ni shiatsu massage therapy motimo ne jogo madwaro kony mare kuonde dak mopogore opogore bore Nairobi ka koda bombe mamoko kendo otiyo gi lwedo.
lwedo motiyo godo e loko ngima ji, kendo anyalo wacho ni gin lwedo mogwedhi. Kowacho ni thothne ok onyis jogo modhirwayo chal mare. I choose to tell and moko I don't. Ket ng'ato nyalo nyisi ni now korang ni chop nango, koro ng'ato dwa treat special and me akadwar that special gi pity. I don't like Kata kamano, achiedh nade maduong' mokale en ni moko kuom jogo madwaro ni odhi orwagi nyalo bedo gi paro mar chocho ratiro mare. Chwawa gi bero lakini ka gibiro gibuki gichako tisi chako nyisi ni you're beautiful to ano se nyisa nyaka gimamwa I'm beautiful I know. Koro in the process mitemo correct yudo ka ng'ani ochako bedo mager and in to lakini wayudoga a way to manage those people. Winnie en ranyisi mar miyo matiyo matek kendo oyaro bade ka ojiwo rowere e yore mag rito ler mar del kod weche mag ng'iyo e kind oganda. Wasedonje chenro moko makonyo nyaka nyiri mapod tindo, rowerni mapod tindo, ma ntie moro ma nyichewa bedogo miluongo ni The Princess Crossover Club. En kuma nyiri matindo wapuonje gimoro miluongo ni menstrual hygiene, alafu personal hygiene. Na kawe nikech okonya neno, to nadwaro neno ni joma nigi ng'ol mopogore opogoregi. Ere kaka wadewa kony gi mondo gitim maber e ngima kata e professions gi magitimo. I stick to professionalism. Winnie jiwo tich matek kata obedo ni ng'ol oloko ngimani. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Mit manade, erokamana inya kumbede koda chenro ni, akwani ya makare mar Pasaka. Nyinga Symphrose Okinda wanenre kendo odiochieng' machielo.